online adverts itime yo machalo nade. Ka Daniel kanitiere Papondeti bende wacho ni an ng'ato ne osanda ka gocho na gi numbers apar ma last two e malokore ka gocho ne to okoduoki omiyo chikno nyalo konyo weche mag fake online adverts be koro inyalo ga kokal chik makama. Yes. Nikech koro wadwa ni mondo wa sanitize ilungo ni ku sanitize koro chik dwa ni mondo sanitize oket gik moko yo makare oluoki ma koro weche ma wuok koni gi koni ma ji tiyo gi platform yo marach ng'ato kelo fake advert inwango ka seche moko advert moro biro to advert ni seche moko en nyisi kata ni school provide maybe kata course moro idwa timo online course moro to kingi adier gini ok en kata online course te dhi register mi iket email mari iket gimoro amora kato bangi chako yudo ka accounts magi mobedo related nikech ngeni sani in accounts are interrelated ibro dongo ni account ni mar Facebook obedo nini gi Instagram account to omako TikTok to mako X makupo ni ngato nyalo access one of your platforms to maybe tiyo kata gi one password inango most people be kagitiyo kagiyaw kata mbui sites mag mbui gi tiyo ni ngato otiyo gi password achiel across board en kare kosok ni kare o manok ni kare okoningo bedni itiyo gi password en password achiel makidhi e M-Pesa to en password achiel kidhi e Facebook en password achiel kidhi e email en password achiel cha mano miyo janjore tich mayot mar timruok nade kao kose access nikech sani neno kaka Google most of kata seche moko ngato gocho ni mi penjri to ngani ogocho na namba na oyudo kanyi nitie ngat moro manigi namba ni to o store search information e Google space to Google space matre okoketo strong controls koro ngacha dhi more nade emomiyo tinde simu kata kidwa login e nini mari Facebook account mari ibro yudo kikwai two factor authentication first ibro chiwo password ni manormal cha then number mar sim koro number mar sim cha itimruok na kanye ma code bire to code ne makoro iketo to yawni kata kidhi Gmail kata kidhi any platform mikete two factor authentication seche moko ba you are required muditi gi biometric mari machalo kaka ilungo na ngoa little lwedo mondi access godo a specific site koro seche magi are in place kopo ni kata ki iyaw social media mi controls your social media gimoro ni ngato oro ni kata code moro ni bune watimo upgrade ta oro ni code no donja ne code no mondi kete Facebook mane kaka Facebook account bedo hacked or Instagram or all other this social media platform nikech nitiere jokuo mati okti gi bonde ama giti gi beti gi rungu gin gibeda bede e mbui kacha gingiyo ni ngani system nini bo secure go ben gi proper security mo kanyal timorana ba anyalo access ka giyudo kamari no nyalo access to gidonjo to gichako manipulate yes koro check oningo beni bedo matayo weche kaka timruok nade itiyo gi mbui mondo wabed gi discipline kaka jok matimora nade tiyo gi mbui kik mondo koro abuse mondo sirikal koro step in koro dwa control gigo mwatimore nade mwatime mbui ka watie kon no ka Oluoch Polaudi ngisa ka ni Joyce Oduor gima dhiera kod NIS gima timore en ni nonro margi ok gitim moriere ni mar kata piny owacho ka ochopo sa campaign to gin bende gitiyo kod mbui marach koro ma ema jiwo jopiny tiyo kod mbui ma ok ber ka giketo maino to wanyalo bedo kamoro wachni mogik opiyo ka watieko mago mana moko kuom ote manyakora mogia jwang chwalonwa ero kamano koro nikech kwang'yo weche mag mbui gi ose create opportunities ne joma tindo kendo nitiere joma sani yuto gi nitie ng'ama obeda beda an kata Nairobi ka tatiyo ni company moro kata US South Africa China tatiyo ta an gima timore nade mokwongo akwayo sirikal mondo kaka ne gin gi vision mar putting digital superhighway cha gitimane connectivity no nyake kor gwenge gitudre gi counties mondo wang'i ni weche mag digital gi ochopo digital hubs ka oketgi kendo gitiyo internet manikete chiro ka wifi ka oningo beno ketgi e kuonde te to ningo ketgi kabe gitiyo ok en amata mana ketogi to ok ng'i ang'oa kaka
gitiyo otiyo kawuono to kiny otimore nade orumo. Ne joma tindo matiyo gi social media en gima ber motimore e age ma wantiere ni, kendo semiyo opportunities wanyalo tiyo kumoro amora. Nitie jok manyalo tiyo kata e ot ok ochuno ni wuogi, to wawekuru abuse freedom ma wan godo momiyo mar tiyo gi social media no. Koro wati gi social media e yo moro makare ma kata government ok nyal chako biro mondo ketnwa vikwazo mondo control kaka watimore nade ok wagini. Mogik ne jood bura oningo bed ni jaod bura mokelo more draft piece of this bill oningo owuogi to explain ne jopiny gino mawinjore e chikni, to oningo iluongo ni Kenya in constitution ma 2010 nomiyo ni kidwa timo gimoro amora nyaka iluong public, nyaka winj pach jopiny. Koro oningo giluongwa kaka jopiny mondo wambe wachiw pachwa. Ka nitiere kumoro marach wacho ni kae maybe gima ni wacho opogore gi pachwa, to wan pachwa neno kama. Koro kose kawo paro gite to wadwa bedo gi bill makata ka koro ang' otere parliament kucho mokale mobedo chik, ten chik matayowa e yo moro motimore nade makare. Erokamano ahinya John Opiyo, Director weche mag mbui Sutantra Africa.